gisedhi e mbui margi kacha onego bed ni gichulo omenda mano mar ndikruok to onego bed ni gi finalize kata gitieko ndikruok margi ka gisedhi e log tich mano mar counties kata county headquarters mopogore opogore counties duto 47 mayudore e pacho kae. Miparo ni NEC nyaka sani oseloso lai makare nikech nyaka sani koro ne giwacho ni directors mochung' ne wechego mag somo e counties mopogore opogore ma owinjo oyangane kata oyierane centers kuonde ma ibiro bed ka itime penj. Centers kata kuonde ma onego bed ni itime penj makamagi onego bed kuonde machalo nade mar mondo mi kik obed lwasi moro ma kata japuonjre moro mane okoso timo penj higa mokalo to kaluwore kod lwasi midhi kete wang'ni ema seche moko nyalo kata rem moloyo kaka seche moko notime penj mar KCSE mar higa mokalo. K'Opollo. Number one, one good evolution. Ang'eyo ni counties temo yore moro amora ma gidwaro godo. Wan gi county education board mosiko bedo ga piny ka nono weche mag somo at the county level. Wan gi sub county education officers. Jogi te tijigi momiyo ichulogi en ni mondo ng'i ni weche mag somo odhi maber kaka opangi. Koro sani ang'e ni county directors ne wakata na wanono mago ma Kilifi waneno ka gin county directors, sub county directors, they are going up and down ka gicheko kuonde ma inyatime penj. Nitiere kuonde wasebedo ga gi adult iluongo ga ni Gumbaru. Wasebedo ga gi Gumbaru schools kuonde ma jogo mane o register kaka private students osebedo ga katimo penj centers mopogore opogore. The same format ema pod wanyalo tiyo godo e yorni mondo wa ensure ni jogo motimo penj ni oyudo space, oyudo enough environment ma ginyalo time penj maonge interference. Number two, nitiere schools ma nikech jogo gidhi bedo joma ng'eny machalo gi nyithindo ma wan godo matimo form 4. Nitiere schools manyalo accommodate gi. Sani wan gi all form 1 onge, classes are free. Manzo kata school mapuonje sani an japuonj mathematics gi physics to school mapuonje sani nitiere rooms madhi auchiel maonge student. Manzo ni ginyalo ng'iyo schools machalo kamagi man gi spaces to school go everything penj. Chon ne watimo penj kan watimo penj an kana timo form 4 ne watimo penj ka nyithindo ni school to form 4 bende timo mana penj. En gima possible kata sani e skunde ma wantiere gi odogi somo nyalo bende to penj bende timo e classes mamoko. Jopuonjre are well endowed. Wanyalo contain our students as the examination dhi mbele. Koro positions nitiere, enough resources are there. Enough space is there. Gimora mara madwarore ni skunde wagi wan kata gi laboratories skunde ma kuonde mitime metal work kuonde mitime those kind of practicals nitiere. Gima koro dwarore mapodore en ni ere kaka sirikal dhi engage jogo madhi chung' ne penjni nikech that is where the bone of contention is. Ere kaka gidhi engage jogo madhi chung' ne penjni nikech jopuonj onego chung' ne penj. Gidhi multitask. Sama gi multitask nyaka gibed facilitated well. Koro we are prepared. Zakana wuo gi jopuonj are ready. Jopuonj mor gi wachni. Kama chandruok nitie en ni is the government ready mondo gi facilitate process ni mondo jopuonj otime successfully. Kanye kama only worry is. Otherwise, every other thing we are okay. We are ready with the resources. We are ready with the classes. Everything is ready. But is the government ready mondo facilitate jopuonj mondo wachni otimre penjo otimre kakidwaro. Kanye kama pod wan gi chandruok.